no iki to dwa cover area marom nade. Wadwaro ndege mondo bi okonywa mondo mi wapur michele wan bende wabede gi mor wainyore gi ne dwoko chien seriously. To kate to wapur ne winjgi to gichulo pesa. Wawinjre ni the cost of production en ma kochakore nasari cultivation yote mondo wang'eni at that what japur tiyo pesa di to no expect profit marom nade mondo government ochulwa to pidhnegi winjegi. One, we don't have any problem with that. Kama go winjegi mamiyo gi faida wan winj go miwa faida. Winj go kinyi winjo japur bosa gumba nyowe puthegi adek wacho ni production madala na much important moloyo o pidho winyo madhi nyuolore to ok benefit. Eno nyalo nyuolo nyithinde to nyithinde biro konyo in future moloyo dhi pidho winyo madhi nyuolore samoro bodar dhi Australia dhi Uganda. To wanto koro wadong' wainyore serious ok wamor. Nikichangini Kennedy kata mna jopur weche gi bende na ywak kanyo bech mbolea ni malo bende giwacho kata mna ni mopur mana kaka iwacho chakre nasari nyaka kata mna chop kama gichope en mana ni kinde ka kinde bende nitiere jogo eko makedo ne aluora wang'eni achiel kuom gi wadhi bedo godo kanye county ma Kisumu mano Professor Rafael Kapio en mana no leo matin e kinde ma bende kata mna jopur bende ywago cham magi ketho gi winy in bende wacho kanyo ni drone ok konya ahinya kaka kinde machon kama